Kata obedo ni Jo onge portfolio. broad En jo broad based. Gavana maonge portfolio. Ah, kawuono oyudi. Dibed ni en gwenyruok mar pesa koso dobed ni e sirikal pimo wiwa gi dasta kata ogo wiwa dasta gi wachni nikech ministry mar lands wacho mopogore gi government printer weche okikore kendo tuomore ka gavana. Aparo ni Jay otieko gini gi wach achiel. Mamoko ma koro wawachogi To wamedo to walango mana oko. Gima owacho ka e ni ma ne ohala. To ji ochwanyore kar pogo pesa. Aidha ng'ato nochamo te kata omiyo wadgi matin. To Victor, nitiere gima kizungu luongo ni iceberg. To kizungu no chako wacho ni gima ne timore ni mana tip mar iceberg. Iceberg en baraf kisekwang'ie nam. To nitiere sama ka pi nam olokore baraf obet mang'ich. Tiyudo ka wiye samoro matin ema obet maneno gi malo. Koro ng'ama tayo meli cha koneno iceberg koneno wiye cha to ochako panjo gi chien nikech samoro pek mare otimo broad based. Olak e bwo nam. E, olak olak maka meli odhi ogo gi piny to meli nimo. Mano emomiyo iwacho na tip of the iceberg. Koro mineno notimore ni mae nyiso mana matin kuom to mantiere ministry mar land. Gini pek maloyo gimineno timore. To jo Kenya thagore odiochieng' kodiochieng' e weche mag land gi. Mae momiyo chwanyruok mar jogi ni ema koro miyo wang'eyo gima ni ka. Ma jogi we chwanyore, dine gipogre, dine gipogre maber kaka nyo giwinjore cha. To gini ne ok wadhi ng'eyo. An atieko wach. Erokamano ahinya.